Nonro koro yango ni piny Kenya poko goyo kang maliche kedo kod mibadhi kuom higni 5 sani. Kaluwore kod nonro ma Transparency International mar higa mokalo, piny Kenya oyudo points 31 kuom 100 ewi weche mag mibadhi, gima kete namba 121 kuom pinje 180 manotime nonro. Simprose Okinda miyo ler mar wachni. Achiel kuom adhonde madito mosebedo ka chamo piny Kenya en mibadhi mamiyo sirikal wito omenda matara odiochieng' kodiochieng'. Kata obedo ni sirikal osegatemo yore mathoth mag duoko chien mibadhi e pacho ka, nonro koro yango ni onge olemo malong'o ma chenrogo osenyago ahinya e thuolo mar higni 5 mosekalo. Kaluwore kod nonro mar Transparency International mar higa mar 2024, piny Kenya oyudo points 32 kuom 100 ewi weche mag mibadhi, lokruok mar point achiel kende kipimo kod higa mar 2023 kama ne gi points 31. Kata obedo ni piny Kenya osebedo katemo keto okenge mag kedo gi mibadhi kaka tiego oganda ewi chenro mag sirikal, nende ni onge gima lich ma oselokre. Lipot mar Transparency International bende yango ni asoya, tiyo marach kod omenda jopiny kod ketho pes jopiny gin moko kuom yore ma jopiny ywak ni ketho omenda maggi. Riwruogni koro chiwo moko kuom paro ne sirikal ma inyalo ti godo e kedo gi mibadhi, ka achiel kuomgi en keto ni adiera en achiel kuom siro ma joma manyo olemo mag sirikal nyaka bedgo. Sirikal bende jiwo mondo med tiego jopiny ewi chenro mage, ka jopiny jiwo mondo chung' motegno kod chike marito mwandugi. Mogik en rito ratiro mag oganda, ka sirikal idwaro mondo we weche mag teko jo Kenya oyaye, kendo weyo ji duto ma obila ni godo ataro mar chik gi e kindeni. E alwora mar pinje mag Afrika ma Ugwe, piny Rwanda ema oyudo points mathoth magin 57, makete kaka piny ma mibadhi tinne e kind jowadgi e alworano. Simprose Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni migawo mar thieth ka otenore kod tend arita kwe gwenge mag